Nyakorongo jongo kinyi maber machakaro kini machiegni chenro en mar poko pogore matai nyinga Sharon Ongao. Kinyi makawuono wantiere e county ma Kisumu. To county ma Kisumu kantiere pok mopogore opogore, antiere Masai Market. Kinyi Masai Market e county ma Kisumu ka, ingeni gintiere koda pok mopogore opogore. Alima chiel kumiyo mabende timo gik mopogore opogore en mana ni ok wan tonwa yangni duto te motimo. Okinyi makawuono wadwaro ng'iyo anena weche mobedo sebedo koloso ma en ogudu molos kod tigo to nyadi mang'eny kintiere nyasi mopogore opogore iseneno gi omiyo okinyi makawuono en puonj makare to kram ne wiya bende neno moro onyisa ni ma ong'ere kaka ligisa to ma ting'e lweta ni to ong'ere kaka ogudu ma bende iloso kod tigo manyiso ni koro en ogut tigo. Arwaka ne miyo ma bende osebedo kaloso gi e chiro mano mar Masai Market. Arwaki ni machiegni e chenro mar poko pogore. Erokamano Sharon. Ago erokamano. Gi nyinga giluonga ni Caroline Atieno Barasa ni nyara Lagos Siaya. To asebedo ka atiyo tijni. Tijni nachako ok nachake gi ligisa kata ogut tigo. Nachake katwang'o mana bangli mirwako e lwedo gi. Nachake katwang'o mana necklaces mirwako e ng'utgi. Nachake mana matin tin kamano. Koro gimoro 205. Ng'ata achiel ema ne twang'o ligisa gi gogut tigo gi e Kisumu Nyanza as whole. Koro nabedo piny chieng' moro mang'iyo ni gini kaka an ng'ama twang'o tigo. Be onyalo tama twang'o. Nabedo piny mana kawo time na for 3-4 days. Nakwonga twang'o first one. Ok naneno kowuok na kaka ne naparo na nyalo twang'o. Nachaka biro to another one. Natwang'o. Mwaneno kowuok machiegni gi mare manotwang'o cha. Natimo kinda makana twang'o gino madhi 2 months to naneno kakoro bedo perfect kakoro anyalo twang'e kaka ng'ano ne twang'e cha. Nachako twang'e gi kanyo from 205 asetwang'e nyaka gie sani ma wan e 2026. Koro omiya samuoyo gi twang'o gik manasiko ka twang'o ka. Koro tinde an kora concentrate mane twang'o ogudu gi nikech e Nyanza ka kata ne function timre kanyo obed Homa Bay, obed Siaya, obed Migori kata Kisumu ka e chichwa ka. Yema ne nitie ng'ama ne twang'o ogut tigo ni kata ligisa to at a time mane ng'ato dware ne chuno ni nyaka rite for 2 days. Gima koro nomiya moral mondo mi atwang'e. Kech ka ng'ato biro go oda kata e chiro ni dware to waborite 2 days kata 3 days eko biro kelo achiel. To nikech ne en kende. Koro nochuna an kaka Caroline wawacho ni tich en tich abe nyaka koro atemo ok bitama nikech ng'acha lose. Nalose maber mobedo perfect. Masebedo kalose kamano. Koro an bende nachaka wacho ni ok anyal lose kenda. Kech kwa bahati mbaya ago kata mos ne ng'ama nokwongo twang'no. By the way Nyasaye nokawe. Chien kanyo Nyasaye nokawe. Koro ema be naduoga penjra nan be kachaka twang'e kenda. Kaka ng'acha ne twang'e cha. Koro wanyalo lalo gini to en gir luo ma timo ranyisi kuom joluo kaka jok ma irwake telo, jok midhialo. Omiyo an be koro nakawo ji. Kata kaka nyithindo man Masai Market kama joluo nanyiso gi mondo watwang' kod gini mane ging'e twang'e. Koro gie sama wuoye ni joma nyalo twang'e e Masai Market ka gin ji madhi abich. Magi nyalo twang'e kendo gitwang'e maber. Mondo mi koro wainwana e twang'o ogudu mar tigo kod ligisa mar muoni ni. Wasetwang'e mang'eny. Makoro kitwa gi timbe wa pod dong kata kaka ng'ata achiel owewa to koro moro pod nitie. Moro pod nitie mong'eyo ma pod nyalo chungo kodwa. Koro ing'en most of the time watimo gi nikech watimo gi through colors mag Kenya kaka ja Kenya. Seche moko watimo gi through colors mag sherehe midwa timno. Sana sana ogudu mar tigo mar jaluo ne wagolo kuom mfano mar kofia mane Jaramogi Oginga Odinga rwako. Mane momiyo ne watwang'e kabisa nikech most ji ohero mimako ni nikech nitiere wi jaduong'. Koro ka ji ong'iyo to iwacho no ogut Oginga. Kaka iluonge ogudu mar Oginga. Koro watime kamae twalose e kala mar ogut Oginga twalose e kala mar piny Kenya Bay. No, kosa otherwise ka ng'ato dware wanyalo lose kata kala mar parties. Aparo Sharon ni sani ng'eni Kenya ka nitiere parties. Koro ng'ato nyalo dwaro rwako gima dhialo party ne. Adier. Koro kaka minena rwake wiyane. Mine ma kaka ma jo ODM
kobiro to ng'ato penji ni adwaro kaka koro ineno mayo penji ni adwaro giman kod ODM kala. Koyudo mae to yudo kan kod ODM kala. Koro miye tich mayot gi gima odhi timo cha. Koro orwako gima en go gadier orwako gima donjo kode. Mane momiyo watimo mae Sharon. To manyiso ni chiro bende nitiere. Chiro ne nitiere chon, ne nitiere maber to gie sama wuoye ni to chiro duogo chien. Gima miyo chiro ni oduogo chien. Kech mana kaka ne wachako go kod mbaka na nyisi ni nitiere nyithindo mane wapuonjo nikech shida mane waneno kuom ng'ata achiel cha. Ok nwadwa ni mondo wa maintain Ting'en kanye mantiere advantage be to nitiere disadvantage be mar keto gimoro. Nikech inyalo puonje ji mang'eny nitiere ng'at mar kod araka gi pesa no. To koro inwang'o ka nitiere gik moko iuso kaka tong', okumba, mago gin gik ma nitiere jok ma loso gi joma thedho gi nene giloso gi. Koro inwang'o ka ng'ato dwa timo kata sherehe to biro most wane mwatwang'e kosebiro to dhi ir ng'ama nigi tong' cha gokumba. Koro ng'ano biro kawe kuomi. Nikech en koro amini ni ng'ama ouso kom to ouso ne okumba cha. Ng'ane ema koro timang'o. Koro mage challenges ma wan go. Ng'ama chomi achoma ter ni mana ng'at mong'eya kaka an. Tija ka nitie jodongo mong'eya. Nitiere jodong Luo mong'eya kata moko Anyakach. Moko akata Siaya kanye nyinga mong'ere en Mino Jode. Mino Jode kobiro Masai Market to penjo ni adwaro Mino Jode. Bas jodonga ina go gini ema ponono ni ka gimore dwa timre kata Homa Bay to nyiso gin dhiuru manyi mama miluongo ni Mino Jode. Mano to kora nyalo yudo lakini ka ng'ato bira gi tiende to wan koro kwa nyalo uso. Jok machielo man go kumba gang'ogo jogo eke mabro uso gino to gikawe kuomwa to gikawe thuru nyithindo mwapuonjo ka. Koro miyo tijni endi okosebedo ka koro yot kodwa ahinya Sharon. To bende ang'eni Caroline mana kaka ogudogi bende nitiere koda ranyisi. Yes. Ma bende ginyiso. Yes. Nikech kaka mar chuo en ogut tego. Yes. Mar nyiri kaka koro Mendesa gode wiano iluongo ni Legesa. Nyiso ni pogruok gi kuonde mirwako gi e nyasi gin mage. Wachaka ne gi mag chuo. Mag chuo to chon kane wachako loso gi ni nyiso wan ogudu mar tigo mar ng'ama dichuo irwake gi meaning mare. Nikech ka ng'ato idwa dhial ng'ato dwa bedo kata e kom moro amora mar MCA, ng'ato dwa bedo chief, ng'ato dwa kata ni odwa chung' ne familia moro kaka ogai margi. Koro watwang'o ni ogudu mar tigo ma anyuola cha kata familia madhi rwake no dhi rwako ne kasidhego kaka ogai margi kanyo. Mane gima ne ogudu ni manisha nikech kata kane wang'iye Luo Nyanza chon to wayudo ni Jaramogi ema ne ni kode kaka ker mane en mar Joluo. Yemomiyo ne wadong kode ni mondo watwang'e ogut tigo ma sama idwa dhial ng'ato tirwake. Irwako ne ng'ato gi sani to koro anyalo neno ka ji rwake arwaka but sama kane wachako twang'e cha to ne wang'e meaning ne en gimirwako kaluwore gi gima ng'ato dwa timo midhialego en gir dhialo ng'ato. Nimiyego mijing'o ni kawuono wadhiali ibro bedo kaka ogai marwa in mibro bedo kaka iritowa ka koro nyaka warwak ni ogudu. To tinde neno mana kirwake mana nena kinyalo rwake kata jomoko be ng'ato nyalo wuok ni dhi nyombo ma bende ok rach. Ok rach ka en ng'ato dhi nyombo morwake kata orwaknigo kamaro. Osidi yani en gi idoluo maler wacho ni sidho ng'ato. En gimi sidhogo ng'ato. To mar nyiri kaka mano warwako magi biro ko gi nyiri koso mon ma hikgi onia. Chon taparo ni Legesa nene en mar joma mine ma wakeini. Koro for example kaka miyo kaka jaod jatend komwa mar ker mar Luo. Jaduong' Odungi Randa. Samidhialo Odungi Randa kata ka ng'ato neno ni jaduong' ni osetiyonwa maber. Wadwa dhial wadwa rwako ne kondo. Ing'eno ok nyalo rwak ne kondo to mama dong'. Yemomiyo gini nobiro ni ogut tigo gi Legesa. Koro sami rwako jaod ng'ato kitambo ng'ato rwake ngas moro en gi mikache ka. Koro kang' norwak jaduong' to mikai dong'. Yemomiyo ne watwang'e ogut tigo to watwang'e gi Legesa be bathe makowe. To ka koro ponono ni gan kaka Sharon ni ano kan chiker. Wacho ni chiker mar Luo kae. Irwake kata mne nyasi mama. Inyalo rwake. Kilosto ne chiker ten mana chiel mar Luo kae. Kata mana chi jatelo moro kata chi chief kata yani in case ni idwa dhial ng'ato
idhiang'e kamoro achiel. Minode be ok we chien. Minode be ok we chien, emomiyo koro waketo ogut tigo ni watwang'o ogut tigo to watwang'e gi ligisa be. Mondo sama idwa rwak ng'ato ni ng'ane en chief, to mikai ma mare ni be nyaka rwaki. Irwake te. To tena mana ka josiasa manyiri mamine mana kaka iwacho ni samoro kaka iloso ma orange. Orange rangi mar chungwa ni bende samoro ng'ato nyalo rwake function kaka mag siasa. Mano bende itime kaka tinde samoro ka ng'ato timo arus. Otimore nikech anta kaparo ni gima pod en right ni ng'ato ok nyal rwake arwaka ni koro adwa rwake. Seche moko kata mana e siasa mwaneno gi idija ODM iwacho ni koro adwa dhi function. ODM no idhialo. Koro be nyaka idhialri mirwake. Nikech koro idhialo ODM, koro idhialori. Idhialori ni anto kawuono adhialo chama na cha. We mondo arwak ogut tigo ni adhi kodo kachacha, yani mor ma koro in go cha. To gi kito gi tembe watineno ka gima koro lala nikech meaning kata mana ranyisi mar ogudu ligisa gi ogudu miloso koda tigo. Chal ka gima meaning gi bende lal nikech koro chal ka gima koro wanywando gi. Wachal ka gima wanywando gi Sharon, but an kaka ng'eye ni kitwa gi timbe wato poko lal. Ok onyal lal, gima miyo ok onyal lal. Sama ng'ato wuok ka mikai maber mar Luo Nyanza ka, to en kata party moro mar ODM, to chomo piny Nam Chumbi. Kochopo Nam Chumbi, to rwake i wiye. O represent culture ne gi kamo aye. Yemomiyo rwake kodhi kode kacha. Koro okane ka en gima culture walal. Ok bilal. En gima wamede. Kidhi kaka Mombasa, idhi yudo ka joka be maybe nikech wan kod ligisa go gut tigo. Joka ben kod gima gin bende gi maintain go culture gi. Koro sama gidhi kucha kawa bende nyiwa makoni gi orwako ligisa, to yawotwa makoni gi borwako gut tigo. Ok dang warwak maybe unless ni jokocha kae madhi rwako negi margi. Margi makocha cha. Lakini gin giwegi to nyaka giwuog gi marwa mar Luo Nyanza kae ndigo magi dhigo ka gitero kuno. Koro mane kaka en. Nikech aneno seche moko kata ka jatelo moro biro kata obed mana Mudavadi, obed for example, obed kata Kindiki, owuok e dhoot moro. To samo biro ka nyaka dwarne mana marwa makae ni obeye mondo ketne manyisre no oganda ni odhiale kaka oganda machielo no. To koro kich Caroline kaka ini wuon itiegore tichak iteko jomoko oganda dwaro ng'ene ligisa kanyakla kod ogut tigo iloso gi giang'o materials mitiyo godo manyalo mana yango negi. Chon kaya kane wachako mane ogudu mane jama ma jaluo no loso mar ligisa no nitiyo go thith. Dongi ng'eyo thith? Nitie kaka nipango thith no titwang'e. To koro bing ni piny loko kecho thith no mondo mini pango thith no kende ne kao 3 days pango thith no mondo mi donje size mar twang'o ogudu kata ligisa no. Koro kaka piny loko wabe wabiro gi teknolojia manyien. Nikech tigo cha emwapango to nitie kaka wakwasetieko kaka koro ineno ma e poda twang'o. Ineno ma poda twang'o. To king'iyo ma in go e lweti no tineno ko kinyal ng'e ni ang'o molose. Ok inyal ng'e ni ang'o molose nikech wadhi cover gi nanga mondo mi oum gik motime ka koro ka ng'ato nene to nene ka en tigo kende. Koro kane teknolojia manyien obiro ne wachopo e process mar loso gi machal kama. Koro gima chal kama ma endi en inasol. Koro inasol mar gari to nitie kamwa nyiewe. Koro kisenyiewe ting'ade maber e size midwaro cha. Kiseng'ade size no koro chaka twang'o tigo no. Bang'e kibobiro tikava nikech koro waneno ka koro piny dhi kalony. Kendo thith cha bene ne timo ni kata kopo ni koth ogoyi gi ligisa no kata ogut tigo no to koro odhi ka gima timang'o orumo. Koro ne wamanyo mondo wamany gimoro ma nikech en gima expensive. Dong ineno ka pango tigo ni mondo mi pange morom. Nikech ong'eny be. Koro ka ng'ato nyiewe to nyiewe gi bei matek. Koro waneno ni ng'ato nyalo nyiewe achiel to tiyo kode for more years. Mondo koro wamanyne gimoro ma kata ko akode kata e serene moro to doko kane to pod en kaka en cha. Othith to ne nyuowe. Kosebudho modhi kata gimoro 2 years to chako nyuore. Koro waneno mondo wachak wamanya another technology moro machielo yaman wabiro gi
koro mae matinde watwang'e go. Koro mae mutwang'e go. Tene Yes. dira makende nikech michako ni aneno ka ng'at nyalo ng'e ni en ang'o matimore Yes. lakini Koserumo to king'e. Koserumo to kinyal ng'e nikech en gimoro ma utegno. Makata mana kosekawe ka ng'ato osegole wiye to kane akana mana maber. Yes, onyalo tiyo kode kata kuom ndalo adek kata kuom higni 5 6. Luwre kod kaka oginene, luwre kod kaka okete. To kawe mar mondo milose, kawe thuolo maromo nade? Tigo mwatwang'o ni luwore Sharon. Ka kichako twang'e, ng'ama koro kodonje twang'e to kawo ne time. To ka in ng'ama oseng'iye twang'e kaka an anyalo wacho ni sani koro to bende adhi ka ol. Koro kendo aneno ka time na mane dhi mang'eny ka tweng'o cha duogo. To nitie time moro chien kama nyocha nyalo twang'e atwang'a ka bet piny tatwang'e 2 days matieke. To sani time nosechako ng'ada, paro ni koro bende asetwang'e mang'eny. Koro time nosechako ng'ado, koro an anyalo twang'e kata mana twang'o 2 days, sani anyalo twang'e 4 days. Achako duogo back gi kama na aecha. Asechako ol. Nikech asetwang'e from 205 katwang'o gini nyaka sani 2026 ma jok mana chako twang'o kating'o gin jok matiyo. Koro donge anyalo ol. Anyalo ol. To ber ni jomoko bende pod lose manyiso ni kitwa gi timbewa pod dhi mbele. Yes. Jomoko tinde lose mang'eny. Thuru mana kana asegole kuom babacha. To koro naneno ni gimoro achiel ok onego bed ni ng'at achiel ema loso. So gin be gilose mana gi ma. Yes, gibe gilose mana gi ma. Gima gilose go. Gilose alosa gi ma kendo gibe gilose ma perfect. Gilose ma perfect kabisa. Koro mane kaka wachale iye kae Sharon. To mana kaka kamano nikech iselose kum thuolo maromo higni buora mosekalo. Yes. Oganda ohero rangi mage. Kok en ni watiyo gi party. Neno sherehe, oganda ohero kalane. Mar Jaramogi ni kata black and white ni be Jaramogi ne nigo. Neno mae. Jaramogi ne nigo ariyo, machiel kuom gi be Mzee Jomo Kenyatta ne rwako kowuok through Jaramogi. Koro kalas ariyo gi. Koro lakini magi to koro magi jodongo ahinya. Ok jodongo kata yawuoyi mana ma joma pok obedo jodongo. Ber wake bate piny Luo Nyanza ka. To kala ni ji ohere sana. Iluongo ni kala mar Jaramogi. Ji ohere mang'eny. Chiedhi nade muyudo kuloso gi? Challenges to nitie e iye Sharon. Nikech gimomiyo challenges nitiere e iye. Mana kaka nanyisi chon ni gimoro ber ka ng'at achiel ema nigo. To gimoro ka ji mang'eny osebedogo to challenges nitie. To ber ni ji mang'eny no gin ok lal. Koro kata ka challenges nitie to wakawo kamano mondo mi kik kitwa gi oganda timbewa mondo lal nikech yuto kende. Koro challenges mwayudo iye ka to mana kaka asenyisi mokwongo niya. Nyithindo mwapuonjogi gitindo. To pesa bende ng'e ni gidwaro sama gilose cha en kod haraka ok onyal bedo ng'ato kaka an manyalo wacho ni waketo gudu ni kae arit kode kata jaluo moro kobiro madwa dhi timo nyasi bro kawo nikech oneno ni odware mapiyo piyo. Koro neno ka ng'ato nyalo lose to ochiwe ni ng'ama chielo to time nadi. Koro challenges ni koro gino opong'o chiro en kamoro amora. Koro in iwuon jalose cha. Koro gimiyude yo timang'o onge ok inyal yude gimoro. Nikech koro pongo chiro ma ka ng'ani odonjo dukani to entie, ka ng'ani odonjo dukani to entie. Koro en gima koro nyithindo matwang'o gini ginyalo miye jomoko bende use kamano. Koro mane kaka wan iye ka indigo. Anno kotiyo koda beads mang'eny. Beads gi Kisumu ka unugolo gi kanye nikech anno kotiyo gi beads mang'eny. Beads gi ok wagol Kisumu ka. Beads to wagolo agola Nairobi. Wanyiewo in bulk mang'eny. To koro watwang'o gi atwang'a. Dong ineno koro challenges manyalo wacho ni Sharon kipenja challenges. Nitiere gimoro kae mobiro iluongo ni Piny Luo. Piny Luo Festival. Yes, Piny Luo ni otimre yearly e counties magwa 4 makaluo orotate. Koro nyaka Piny Luo ni chak timore. Onge odiechieng' kata achiel gigi wanyalo twang'o. Wan watwang'o gi kendo gin magidhi kucho. To onge kata odiechieng' achiel ma Piny Luo no jo county go nosefeso wakata life nwani mamondo walosnegi. Gin jok ma gin koro ka gisechiwo orders go kucho to wan koro ibiro nwabira. Koro gini ka en ochiwe kata ne ja county no onyalo chiwe for example amount moro kata kaka mar 4,500 to biro to wacho ni gini kilosana gi mang'eny ang' ni losna gi 25 tingen ang' no chuni mondo losne nikech ibe seche moko in piny koro chuni mondo mi losne alosa kamano. Koro ing'e ni mage challenges waneno ni watiyo
but to joma benefit to gin jok moko makwan mage challenges mwanene iye kae through twango gik mwatwango mag luo nini mag culture wagi koro chuni ni ang ni twang nikech in piny ongo gimange tim koro be iwacho ni waweyo mondo atwang titwango mane kaka wan to nikech kata mana kaka challenges bende ang'eni kawe mar mondo mi olose bende kaw thuolo malach koro nengo ne take ni uso kiedi nikech magi to size gi to roma gi wich mora size wich opogore kata kuom jotelo ma josiasa gi ok inyal loso size maromre nitiere size 23 mane the most ma wich to nitiere ng'ama dhi 23 and a half 24 nitie kaka koro ma chielo mineno ma white mae man gi logo mar Kenya ni wuon go en 24 makimiye mae mitingo ni en 23 to konyal rwako dhi bedo matin e wiye to kitwango mae 24 omako wiye cha maber makata koyiengo kama kinyal lwar piny koro sizes to en achiel sizes opogore to gipogore mna gi nini achiel inches achiel kata ariyo onge mochopo 25 onge manyiso ni utwango gi oda koso utwanga tonga kalure kaka sizes bende oganda rwako nitiere mwatwango gi odas to seche moko kionge gimitimo titwanga kori keto kanyo makapo nono ni ng'ato biro ni dwaro to yudo kan ready nikech nitiere ng'ama biro kawe sechego kadhi e function eno biro sechego kosewuok odwa dhi e function koro ing'eno ok dang' nyise ni kiny bi duogi ka ukiny koro most of the time kaka mag ladies mineno an kodo kaigi magi ni anie stock magi aketa stock kamano mag chuo magi mana unless mae kaka wuon go ne dware maneno mar wuon go but magi e kito gina gik maketa stock maka ng'ato biro ni dwaro to kawo dhigo to nengo giringo nade Caroline koro wan kaka watwange ana wuon to nikech koro auso noganda na maro nagi koro aneno noganda na be nyaka maintain culture wa ana usa mara ka en madichuo ta uso 3,500 madichuo motwange standard maber marom kama mar dhako be ng'en ok rom kama nikech idwaro ni dhako kor suko kaka kor suko wino to iketo gima pod wi misuko cha neno to tigo miketo no bende neno koro mar mine nyaka bed matin ok onyal kadho this size mondo mi kikete madip kama to nyaka beda kaka ma en mar dichuo ma nyaka bi aket ni mana wiye ok anyal keto mae mar dhako mae mar dichuo luwre gi nini go be kaki pimo gi be koro kama 3,500 manyiso ni koro mar dhako onge wiye wakawo siling 2,500 koro nengo ne dok chien koro nengo ne dok chien nikech beads ma cover wiye kaka koro miting'o ni bende en beads mang'eny koro emomiyo bei ne chande duogo chien nikech machielo mar dhako kaka mirwako neno onge wiye en kamano ni soya kamano to social media yudori nade ne jok madiher nyiewo ligisa ana iluonga ni Mino Jode mana kaka asenyisi mano Masai Market Mino Jode kata Mina Bongo ana ni Mino Jode koro Mino Jode no ka nini ginene mara ti yuda Mino Jode Masai Market ka koso kata mne mbui mago ganda mbui gi mora ana ni Mino Jode Mino Jode to namba ni mar ong'we yamo namba na mar ong'we yamo en 0726 84 6168 mane namba na mar ong'we yamo mana kinyalo nuonegi namba no kendo namba kendo kanuoyo en 0726 84 6168 to Mino Jode kaka miyo matiyo matek ing'eni chenro mar poko pogore ni bende wadhi alo mine matiyo matek ne mine maneno wa oko gi sani ahinya kotenre kod tij lwedo dhi nyisgi nang'o ber mar tij lwedo mosekelo gimomiyo ni mine koro kik wabeda wajolre mar mondo mwande kaka wanyalo dhiro ngima makare mana adier Sharon gie sama wawuoye ni anta mor kech kata kaneno ga mar poko pogre ni aneno ka mine tiyo matek moko twango lewni moko twanga seneno mang'eny moko kila dhako moko nyaka attends moko ni nyaka sani nitiere nyaka ginene mar bao funde mag bao koro anto mora kabisa ni tich mar tigo ni adwaro ni mondo mon odonje mang'eny mondo watwang'e en gima ber chiro mar tigo nitiere ok en gima chiro ne onge nikech tigo ni be kitwang'e kata kikoso dwa chiel kokiuse to onge gima kethre kuome en kanyo chieng' ma ng'ato chopo to nyiewe to dhi kode en ok okethre ma ka in kod kinda mar tiye tigo dwarre kinda inyalo tiye atia mistoke to chieng' miyudo kata ji ariyo kata iuse didek e wik
be iro maro magi ng'ama tiyo cha. Mana dia. Yes, ki iuse ni happy owuok mi iuse kawuono. Awach ni mano happy owuok kawuono iuse. Ichaki iuse kendo the same day. Aya iwiki iuse kata didek. Ng'ama tiyo mineno manoko kanyo matiyo mineno ni tiyo no gimolo igo onge. Mana dier makende. To mina jode karamna ko pogre ge tigo. Bende ne ber kamna kiango ne nyikoro nga jwang. Moko ko mwandu nikech anno ka duka nika be nitire koda gige dusruok mopogore. Hinyalo mana yango ne gi ne ok gin karamna ligisa gi ogut tigo kende miloso. Adani yang ne gi mondu mamoko ma bende loso kwatiko koro chenro. Kwatieko chenro to e bathaka an gi gima chal kama. Ma iluongo ni postcard. Koro neno postcard ni. Wan watiyo gi recycling. Be mane gimwatimo kabisa. Wakao gik moko ma osetiyo. Koro kaka AP mar Lake Victoria waka. Wan kod gimoro hyacinth. Koro hyacinth no. Wadhi wagolega. Kaka en chanya kage tiende cha. To nitiere besen moro chiemoro kiduogo na nyisi kama shok e maber. Taka o giga seti ma ji osesomo mogine kata ruogi kamoro achiel taketo gigi tieko ndalo ariyo. An kod bao moro maloso maka gole kanyo kako chalno en yugi kabisa. Tarudhe i bao no kabisa monangre kabisa tagolo yugi go teto bao no dong ka gimoro rudhe gimoro onge. Ka wanga tenge ka chieng' osemake to nyako gol sheet machal kama. Okay. Yes, koro kasel loso ma to ma en postcard. Koro jorochere gi gin ginyiewo gitiyo kode kaka success card. Yes. Gin koro kigiti. Yes, gin koro kigiti kod mar duka mwanyiewo ka. Gin koro magie giyoro go messages. Koro bing ne en gima local. Gihere zaidi nikech itiyo gi gima otimango gima ongo ng'ama nyalo tiyo go en gima ng'ato nena kanyo. Koro wan waneno gima ji oseneno go. Moweyo yema mane tich mwan watiyo makuru urito godo nyaka luora mwarito kodo nyaka luora be cause nitiere kalenda most of the time mine kalenda ka tariko rumo higo rumo to gikawo kalenda go giwito. Nitiere magazines, nitiere promotions kaka Safaricom, Airtel ka gitimo promotions mag gi kokalo to pas nini mag gi go wadhi manyo waloso kodo paper wangade nitie kaka wangade chiemoro na pimne mine no ne kata iwoi matindo kata nini yes none kaka time mochope gi machal kama ma iluongo ni Christmas ornaments ma en star mikete Christmas tree. Yes, to be wan oloso kata mana star. Yes, oloso earrings nitie, oloso bangles en mana ni chiemoro kibiro abro nyisi products ma papers loso recycling yomatimo kabisa peke gi. Nitie kakwa ng'ado waloso go earrings, waloso go necklaces. Nitiere whites makaogi, wamiyo gi asodas gidhi usi. Nitiere bangles, earrings, nitiere necklaces, gik mang'eny mag papers. To wazungu bende yor mana recycling. Yes, yama ginyiewo ok ginyiewo gik mag industry. Koro ng'eni chuno wan mondo wamany recycling gi mondo watim. Mondo mi koro wan bendo miwa income maber. Kech recycling ema nigi pesa. Yes. Koro ng'en kata katwang'o legisa kama rito go but magi tang'en daily. Kata ka giwuotho kaka giwuotho neno ka gikadho kama to nyaka moro kaw kata stars gi 2 3 Allah magi rito go ikolita day kech koro yudo gimoro matin minyalo dhi donjo go. Koro recycling sana to kod beadwork mane gima koro asike kaka koro maseche go kobiro itwango ni gigo imiyo gi joma ni to maseche go gino gitwang gi Masai ok twang tigo mano dio konge gang'eya Masai gigiluonga luongan Masai to Masai wuon no kohero twango tigo Masai matwango tigo ni Narok kende e Kenya ka to modong onge. To mino jodi nchire koda pok mopogore gino mara ni county ma Kisumu ni bende mako lwet mine gi nyiri mar mondo mitiege gi gin bende giyude ngima magi mapiyo. Mana timo mang'eny. Nitiere kata mine man kod grube kata mine moneno nini biro iraka ta nitiere kaka wawinjre kod gi chudo matin. Tapuonjo gi apuonja gi magitimo. Koro ng'ato bende dhieno bendo neno kaka koro nyalo bet piny nikech gik moko kaka mag paper necklaces gi gin gik ma local nyiewo. Local nyiewo gi. Koro ng'ato nwang'o bangles gi ka ng'ato nyiewo, earrings gi ng'ato nyiewo. Koro mane kaka wan. Agoni erokamano ahinya mino Joda. Iwacho ni tich matek ema kelo mwandu. Adier intiere koda pok mopogore. Ageno ni ka wabiro bendo kwalimo kendo kaunti ma Kisumu, wabiro bedo kwalimika mar mondo mi nyiso ya karamo oganda bendo ne kit pok
mantiere kaunti ne. Kamano. Mana kama nyako rumga juang, mana na mino jode, ngire gi nyingo mar mino jode, mani chiro, mano mar Masai Market, mantiere Kisumu ka. Apaya ma mar Nairobi. Mar Nairobi Road. Apaya ma Nairobi Road. Opposite museum, Arguins Kodek. Kae street one en Arguins Kodek, estate man kanyo en Arguins Kodek. To ka ng'ato dwa biro maber, to kata chopo mane stage Kisumu, to wacho na dwa dhi Masai Market. Nying chiro to en Kisumu Village of Craft, but koro wang'ere kaka Masai Market nikech gik mwaloso. Koro kata chopo mana kanya kisepenjo Masai Market Arguins Kodek estate, to bira mochopi. Ero kama na hiwinjo giti nyako rumga juang we make gi kanyo. Geno mara ni odiochieng' kawuono kapo nono ni neno ka ng'ato rwako but tego kanyakla kod Legesa to koro ing'e kaka iloso gi to bende ing'e tiende kapo nono ni neno godo ng'ato korwako e nyasi moro amora. Chiro mar pok opogore iwacho ni en pok ma oganda timo koda lwetgi to bende wapuodho kendo wasiro mwandu duto te ma bende iloso e pacho ka. Orituru masanya nyako rumga juang warad kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore. Chenro makama kaka pile itayo kod an Sharon Ong'ao. Orituru masanya. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo.